Director mochung' weche mag somo e kaunti ma Kisii Pius Ng'oma koriwore gi jokanyo mamoko e kauntino notimo nonro e sikunde mopogore opogore ka ginono ikruok mag sikundego ne chenro mag somo mag junior secondary. Ng'oma wacho ni 50% mag sikunde oseketo ikruok makare. Moko kuom okenge mane ing'iyo oriwo gedo moromo ne jopuonjre, puoth kowuok kuom duol mar NEMA to gi NCA, dwaro mar bedo gi kuonde timo nonro kata lab, pap ma nyithindo nyalo tuge kaachiel kod kuonde mamoko ma nyithindo nyalo dakie e kind mamoko. Sikunde ma ok bi chopo dwach migawo mar somo e ikruok mag junior secondary ibiro riw gi sikunde mamoko machwalo somono mantiere machiegni. Elezo na serikali wame-recruit 30,000 30,000, lakini nikiangalia sana nitaona hata shule za msingi siko 30,000. Kwa hivyo inaona kama kwa hesabu yangu mwalimu mmoja ataenda kwa shule moja. Na sijui sasa kama huyo mwalimu mmoja atafundisha hiyo subject zote ama itakuwaje. Kisii County we are slightly above 50% in our assessment for the KIPSEA. We are still moving around to get more. Only one school so far, one of the private schools that had given a request in our assessment had been disqualified. But most of our schools are ready to go. As you can see, we are with the Ngao with us also. We have the sub-county director. Feeder schools, any school that are serving less than 35 enrollment for the KIPSEA, this ones will be designated as junior schools. But other parameters will come in, checking on the disability of the learners, the proximity of the school from one another. Kapod wani weche mag somo en ni migawo mar somo e kaunti ma Nakuru oyango ni giseketo ikruok makare ne jopuonjre manotimo penj mar KIPSEA mowinjore odonji e junior secondary higani. Jata chenro mag somo e kaunti no Fred Osewe wacho ni skunde 228 osetemnegi nonro e odiechieng' mar ariyo mar chenrono ka 157 kuomgi gin skunde mag piny owacho to 94 gin skunde mag ji giwegi. Osewe wacho ni skunde 217 osepuodhi mar rwako jopuonjre mag junior secondary koting'o skunde 152 mag piny owacho ka 65 gin sikunde mag ji giwegi. Kata kamano skunde 9 mag piny owacho kod 19 mag ji giwegi orem yudo puoth makamano wira ni pok gitimo ikruok makare. Officers mekwa osedhi e skunde machopo 228. Kuom 228 go 157 gin mag sirikal to 94 gin mag jomago ohala maran skunde. To skunde 228 go 217 kuomgi okadho, tiende ni wayudo ni udi mantie to gige mag somo magin go miyo ginyalo rwako nyithindo mabiro e junior secondary school. Ae wan gi skunde 9 mag sirikal mano wayudo ka podi gin piny matin, koro waloko gimiluongo ni feeder schools, tiende ni nyithindgi biro dhi e primary school machiegni kodgi mar sirikal. To kuom hawi marach wan gi skunde 19 mag private mane oyudi ka ok gichopo e kiwango mwaketo cha, tiende ni gin bende nyithindgi ma jo klas 6 madhi 7 biro chuno ni mondo odhi e skul moro mopogre ma ok kanyo.